Hey, Ulisa. Homa Bay TV is getting your views in each and every county, each and every sub-county. And today we are having somebody very special. Yes, Jetel, yes. Ndalo machon, ne itero ji. Mon itero. Yani, ka chuori otho, titeri. Titeri. Tak matok chik luo. Yani, ka wadwa tho, nyaka chop ne keo. Yani, chopo ne chopa keo ne. Mano ndikne ni nyako pur. Nyako chur. Yini nyalo tero? An. Hey, anan gi mon ang'wen already. Kora kia? Kata nya tero. An ga gwen. Nya Migori, nya Siaya, nya Sembo, to gi nyako nyango thuwa ka. To ando tero to ka kata nya tero nikech mokwongo nya Sembo ma iwinja nyiso uno en japuonj e okelo pesa. Nyaka an ing'ena kawo mon man gi pesa te. Mon man gi sendi. Kora no kane katagrenya ok anyal tero. To kama tero tama. Oka Giromi. An giroma achiemo koni Tarali achiemo koni kendo katima taxani. No. Gibiyo mayo. Nyasembo timo agriculture ong'e kaka ipuro an aling mos. An omiya mana pesa ni dhi chul puodho. Yudo kaka wapuro mana tieko. Machielo man koni ni eni sendi donjo na. Ana pura kaka sade. Omiya an tero no to ato ngaba. No, that was a view from Homa Bay County resident. My name is George Otula.